Riwruog Okinde matindo ma bende ong'ere kaka Young Lawyers for Justice osimo wang' sirkal kuom donjore e doho ma pacho ka. Riwruogni motelne kod Jane Njeri Maina ma en jaod bura ma kaunti ma Kirinyaga yango ni sirkal osebedo ka rem kete tim ng'eto mag doho kaachiel gi buogo ngima jong'ad buche gino ma giwacho ni thiro chenro mag doho ma pacho ka. Njeri mane twak gi jofwambo e boma ma Nairobi okwedo ndhicho ma pod dhi nyime pacho ka koro kwayo doho mondo ochung' motegno e kedo ne ratich oganda jo Kenya. We hereby calling on the government of Kenya to respect the doctrine of separation of powers and by extension the independence of the judiciary. Further, we are calling on the judiciary to remain resolute in administration of justice. Abductions and arbitrary arrests. The state's abduction of its citizens, as per the various reports by independent oversight institutions, constitutes crimes against humanity and Article 7 of the Rome Statute. Kenya's reluctance to ratify the International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance, adopted in 2006, gives room for impunity to thrive.